Thuolo machielo kendo nyako Ramogi marwaki ni machiegni mar yudo weche manyien mag Migago kokalo Ramogi TV. Wan gi weche ma waseloso kendo mago mabende pod medo dhi nyime kawa chung' motegno mar kelo negi e yor ademba e thuolo ni. Kamoro amora ma intie rwaki ni machiegni mar yudo weche manyien ma waiko nigi sani. Mokwongo wayud thuond weche. Jopiny sani dhi yudo thoth chenro mag piny owacho kokalo e lony manyasani ma oyangi gi jatend piny William Ruto. Utapata kama mahindi iko akiwa na unga atatoka nayo kwa baisikeli. Na bibi yuko hapa amngoje saa atarudi. Obila ma Mumias manyo dichuo moro mawachore ni osebedo kaloro ne nyithinde ariyo e ot maonge chiemo. And it's also estimated that in Kenya 3 to 4 fistula cases out of 1,000 are with us. Mine maloyo 200 mawuok e Buye yudo bero manono ne tuo mar fistula e chenro madhi kao juma achiel. Arwaki ni machiegni nyako Ramogi mar yudo weche manyien adimba. Inyalo tudori kodwa e nambari 36000. Mano namba marwa mar ote machuok, kata bende inyalo luwo weche manyien kokalo e mbui koting'o Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube kachiel kod Twitter handle en @Ramogi TV KE. Bethuolo mar miyo pachi kum thuolo ma okelo weche manyien mag Migago. Machiegni nyinga en George Bati. Jaod bura makadhiani Robert Mbui wacho ni paro mar omenda mageto medo suru e pachoka midendo ni Financial Bill 2023 owinjo ochungi nikech odhi hinyo ganda jo Kenya hinya to e kinde ni mapek mar ngima osebedo ka kelo midhiero ne jopiny. Jaod bura no wacho ni jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua noyier kaluwore gi singo margi mar bero ngima jo Kenya e bwo chenro mar bottom up manyaka sani pok ochopo kare, ka nengo chiemo kod gigo mochuno osebedo mana kaidho nyaka ne gikaw telo e pachoka. E wi ng'eto mar osara mageto siro chenro magedo mag udi manengo gi ogonyore, jatelo no wacho ni Ruto gi Lange ne ok onyiso jopiny ni chenro no biro bedo e wi jopiny, komedo ni thoth jo Kenya onge gi nyalo mar chiwo omenda no. Na wewe unaenda kusema ati VAT iongezwe ikuwe 16%. Ati unataka kutununulia nyumba. Nani alikwambia tunataka nyumba? Tumejipanga. Tumefanya nini? Ati unatuambia ati wale wanafanya kazi watoe pesa ati alafu mutaajiri watu. Kwani kila mtu anakuanga kwa mambo ya mjengo? Tukitoa pesa kuna daktari anajenga, kuna nasa anajenga, kuna mwalimu anakuwa kwa mjengo. Wacheni kutudanganya. Tumeamuka. Wadhi nyime kowuok e mago motendogi mag jaod bura makadhiani no nyako Ramogi. Wero ni jatend piny machon Uhuru Kenyatta otimo romo kod jombetre mar piny Amerika Meg Whitman kod mano ma piny Switzerland Valentine Zellweger e wach riwruok pinje Europe. Romo ni notelie kod Bernard Quentin ma en jata tije riwruok mar pinje Afrika. Giketo twak e wi duoko kwe piny mar Democratic Republic of Congo. Uhuru Kenyatta bende yudo lipot mar jolony kaluwore kod romo mar pinje Afrika ma ugwe. Owacho ni en gi geno ni kwe biro dok makare piny mar DRC kaluwore kod twak mosebed ka itimo ka jopiny no moringo lweny koro biro nyalo dok e pinygi mondo gidhi gidag gi kwe. Omedo ni kweth mar M23 osechako wuok e gwenge mane gimako kendo chiwo thuolo ne golo gik lweny kendo duoko kwe e pinyno. Nyakuramogi kaunti ma Uasin Gishu oyango chenro mar chiwo chak ne nyithindo manitiere sikunde mag nasari maniromo 600 manitiere gwengego. Magi wacho ni en yo achiel mar ting'o chenro mag somo e kaunti no malo, kaka imiyo ler kod jafwambo marwa Sharon Ong'ao. Nyithindo mawuok e sikunde mopogore opogore nochokore ka e kinde maniyango chenro mar pogo chak e sikunde mag nasari e kaunti ma Uasin Gishu. Ibiro bed ka ipogonegi chak nyadiriyo e juma ka juma.
I want to imagine a family in our county living in depths of poverty, where putting food on the table is a daily challenge. These parents work tirelessly to provide for their children, but the harsh reality of the circumstances leaves them unable to meet their basic needs. Jagoro maduong' e Migago mar somo e pacho kae Bello Kipsang opoyo chenro makamano. Kowacho ni chenro no biro ywayo nyithindo mathoth mabiro bedo kadhi nyime gi somo e sikunde. So the school meals program is a powerful way of incentivizing our young ones into enrolling in our schools and increasing the numbers of those who are in school and reducing those who are out of school. And shukuru ndugu yangu Bello, weka walimu kwa primary schools. We have a major challenge, especially West Pokot, hata hapa Uasin Gishu. Bello wacho ni county ma Uasin Gishu ochiwo ranyisi makare ne counties mamoko. Komedo puoyo governor ma Uasin Gishu Jonathan B kuom ndiko jopuonje mathoth kendo chulogi e sama owinjore. Omedo ni chenro mar chiwo chak ne nyithindo matindo e sikunde biro ting'o malo rang'iny mar somo. Rang'iny mar somo. Hii ita and wasichomoke kwa shule. So ndugu yangu, nimekuja kuchumuika na wewe nikwambie barabara ni hiyo. Utafunga pia masikio. Thank you very much, Governor B, for what you have done for the children of Uasin Gishu. You are investing in the future, because when we invest in our children, we invest in the future. Governor ma Uasin Gishu wacho ni chenro mar pogo chako biro e kinde maber kaluwore ni jopuonjre mathoth jathoro dhi e sikul ka okoso chiemo magicham. Their children, despite their potential and an eagerness to learn, often attend school on empty stomachs. Hunger becomes a constant distraction, hindering their ability to concentrate and excel in their studies. B omedoka wacho ni mondo nyithindo osom e yo makare, ngima maggi bende nyaka rit makare. We understand that not all children come from the same backgrounds, and unfortunately, there are those who struggle to access even a single meal in a day, let alone nutritious breakfast. Chenro mar pogo chak e sikunde mag nasari e county ma Uasin Gishu ibiro kete tim kuom thuolo mar higni 5 mabiro. E kinde ma piny owacho bende chano medo pok mar omenda e sikunde masiro nyiepo mag chiemo ne jopuonjre e sikunde duto ma pacho kae kowuok siling bilion 2 nyaka siling bilion 4 e higa ka higa. Sharon Ongao, Ramogi TV. Kowuok e mago motenore gi weche mag siro weche mag somo ne nyithindo matindo e county ma Uasin Gishu koro wadhi ane par jot mar jatend piny Kenya. Piny owacho medo siro paro mar gero udi manengogi ni piny kama jogo ma ondiki e tije ibiro dwaro mondo ogol atamalo 3 mag osachgi dwe ka dwe mondo onyiewne gigo udi. Jagoro mongirore Migago mar ute Charles Hinga kaachiel kod jachiw wach e lok tich mar jatend piny Hussein Mohamed otwa kod jofwambo ewi chenro kama giduoko moko kuom penjo ma osebedo kaliekore ewi wachno ma koro ni en achiel kuom gigo ma otwage par jot mar jatend piny kendo wadwani wadhi ane achiel kachiel winjini kaka twagno medo dhi nyime kaluwore kod penjo ma osebedo kaluorore e moko kuom okenge ma okawo kod piny owacho mar jatend piny William Ruto. Because they make those blocks but they use firewood to burn those bricks. We have given them machines called hydroform machines, interlocking soil block machines, so that now they press those machines, but we have still not answered the question, how will they finance? So the housing fund addresses both. Flora, TV 47. I think I've answered the question about the portal. Okay, so there is a portal. The portal, Bomayangu, please, and it is still under construction. So there's some places you will go and you say it is coming up. Even diaspora. Those of us who will watch this from diaspora, there is a diaspora tab for you. It is a marketplace for everybody. So we have aggregated buyers. I have over 350 Kenyans today that have registered. And since we started this conversation, we are getting almost 5,000 every other day registering. Number 2, if you're a developer, you also go on Bomayangu. You list your project so that you don't have to leave there and come to the office and ask, Hinga, nyumba ziko wapi? You just go click and you see where the developments are coming up. And then the choice is yours. Where do you want that home?
and you tell us. And I think the question about the contributors at the bottom, in terms of broadening. Now, let me tell you what is going to happen. You see, why I am struggling, or why we are struggling with this housing fund, because of three things. One, trust deficit. And I know that question is coming up. It's about trust deficit. So this program, we must put in enough safeguards so that we can be able to win the trust. Number two is believability. And that's why we had to do the pilot, because instead of Hinga talking to you, I want you to go and interview the shoe shiner. I have 8 touts who are homeowners in Park Road. Go interview them. Why? Because now it starts to become real. It's not that Hinga is piki ponki anasema huyu ni wangu ama Hinga amepata pesa kidogo hapa hivi anasema. I have no powers to allocate those houses. So it is important that for the people who are in the informal, the minute they see that there is trust and they need the homes even more, because they're the ones who are in the slums, they're the ones who are in the tenements, they will actually out-contribute us for 2 reasons. A, there are many, because there are about 18 million of them versus 3. Those who are in the formal. 2, they want to save as much like Kigadi and his team from the Matatu. They're saving 300 shillings a day. You're saying you save 1,000. And I think that is how we're going to broaden this thing. And you will see we will be able to transform this country because we came collectively together. You people belong to us. Why do we come together? It's because there is a power of pooling money. Thank you. Yeah, my name is Chemutai going from Citizen TV, and I have maybe about 3 questions. One would be, the social housing program has been used by many developed nations, and for instance, the United States, in New York, Harlem, and Brooklyn, there was construction of various, housing units. But the government also went in to have a subsidized rate that was available for rentals. Has the government considered that as opposed to the forceful, quote-unquote, deduction for you to be a homeowner? There was about, correct me if I'm wrong, about 2 billion shillings that was collected in the previous, from 2018, when there was 1.5% deduction, but not mandatory, I'm certain. But where did that money go to? How many units were constructed out of that money? And for this administration and what has so far been launched, how many of those units are, what is the progress? And if somebody is to opt in, if the finance bill sails through and one is opting in for that, how soon can one get that? Because the question that many are raising is, if it is housing units for those that are perceived to be living in indecent areas or informal settlements, if my salary is being deducted, am I top on the list in getting that house? Thank you. My name is Brian Mushiri from NTV. Mine is maybe just to understand the financial accounting system, because late last year, and my senior Chemutai actually reported on it, and we also reported on it, that there was a challenge with the recent project that has just been launched and groundbreaking began in South Sea. LAP Fund is largely involved in that, and we had 2 companies, the first one being CRJEA, that was awarded the tender to actually start the construction of that housing project, and MS Milcon Limited, that is also part and was actually passed by the tender committee in that particular project. And the latter actually came in with 14 billion shillings, and the one that was given the tender went in at 16 billion shillings. An internal whistleblower came in. We had the Ethics and EACC rather actually acknowledge this letter by this internal whistleblower. So from where you sit, are you aware of this situation? And as a Kenyan whose money is quote unquote being played around with, what is my security when it comes to this? Thank you. Thank you. All right, thank you so much. Good afternoon. Jimmy Mbogo from KTN. I have a couple of questions. Bwana PS, when we were having this conversation around 4 years ago on the issue of 1.5 levy, one of the things that you mentioned is that the alternative would have been going out to the market and getting about 1.8 trillion in
as we speak now, if we were to go back to the market, how much would it have cost to achieve these projects? Number two, there's a time I remember, again, at one of the functions, you spoke about regulating rental charges in the country to be able to sort of remove that pressure in terms of get a number of people who can pay a little more away from the slums. How far are you with us? Have you gone with that? Now, the next question is on the issue of the 7 years. Now, what happens after 7 years? I've been contributing for 7 years. I want to get my money out. What happens after that? Do I still get to contribute afresh? And if it's, again, we've seen this trend where you have been contributing, for instance, NSSF, but then when you go to get to collect your money, it becomes another nightmare because of the bureaucracy in government. And also the status of the housing market. A lot of developers are saying just make the market, make it a bit sustainable for us. Make sure that you zero rate, let's say, some of these materials, and we'll be able to put out those affordable housing. So what's happening around that? My name is Elvis Omondi from Biblia Usema Broadcasting. And from? Biblia Usema Broadcasting. Biblia. Yes. I have two questions. One pertaining to the closest we have to affordable housing units is high-rise near Kibra. And when you look at high-rise, the most prospering business, apart from food, is water and honeysuckers. This is because the infrastructure there was not considered. And most of the people who would want to buy these affordable housing units are questioning, will I buy this unit and live in a place where I still buy water to flush my toilet, or where I still have to pay service charge to get my toilet, honeysuckers to get out there? And my second question is on the 7 years. You've explained a lot the nitty-gritty of this project, but I still don't understand. What is the science behind 7 years? Why not 8? Why not 3? What is the science behind this 7 years? Let's give another person a chance behind there, then we answer those. Good afternoon. My name is Fred Muli, Sango FM, Kamba Radio Station. I have only one question. Sorry, Muli from? Sango FM. Yes. Sango. With the kind of resistance the project is getting from the citizens and also from the other side of political view, does the government have any plans to sensitize on the same project? Thank you very much. Very good questions. Chumtai, social housing, New York, subsidized for rental. Our plan, 91% of Kenyans in Nairobi, they rent today. 91%, that's our statistic in 2017. So I'm sure it's probably more. Our plan is to subsidize the rent, but through a rent-to-own structure. Okay? That is our plan. And that is why we are saying you will get a home for 5,000 shillings. You will get a home for 10,000 shillings under the affordable housing program at 15,000 shillings. If you're in the social housing, you will pay 2,500 for one-roomed house. You will pay 4,500 for a two-roomed house, and you will pay 6,500 for a three-roomed house. But that house, you will rent and you will own. The question that we get is, why own? And we ask the question, do Kenyans rent because they like to rent, or they rent because they cannot afford to own? And as I said, it's a dialogue, and I'm sure you have the answer. 2 billion. First of all, the 1.5 we never collected. So that's the first fact. The 2 billion that was saved is slightly less. That's what I talked about, the 1.8 billion. Is still in our bank account at KCB. It is still available. And the people who saved there, because the criteria for allocation, because I'm surprised nobody has asked, it is what we call first past the gate.
What is fast past the gate? One, you must have raised 10% deposit for that unit. Number two, you must go to Boma Yangu and you must fill in. There's certain information that we need. And luckily with the e-citizen, I don't need to ask for your marriage certificate. I don't need to ask for your birth certificate, because all those things we now are going to integrate with them. So you just register and then you start saving. *823#. That is the beginning of that journey. So those who have that 2 billion, and it is their money, that is voluntary. Okay, majority of them have said, I don't want to take that money out, because now that I see Starehe is coming up, I want to be fast past the gate. Okay. What has been launched? We can provide you through, I'm sure you through your WhatsApp group, we can be able to provide you with an update. But as Hussein said, it's 36 years. 36,000. That is under construction, because please, let's understand, construction takes time. So even when we say 200,000, we are saying we will start 200,000 projects, units. Okay? So by the time you start saying you're finishing, maybe give us a headroom of about 2-3 years. So now the first 200 are coming up, and then thereafter you can say there is consistent coming in. But when you're starting from a base of zero, you have to build them. And because a lot of people, the same friends of ours who you invite there, they like to take cheap shots. That akina Hinga watajenga nyumba in one day. What is it? How soon can I get that? The list. Huh? Yes. There is construction that is already going on. So already, please, and we are telling you, just start the journey today. Go and *832#, start saving your money, and as soon as those units are complete, and continue saving. And remember, the 1,000 is the minimum, or the 2,500, that's the minimum. The more you save, the more it means when the deposit is required, you will have it. So we're just saying, put the kidogo ile amount, which is our off-take plan, but please save as much as possible. Imagine down Mushiri, NTV, I have no clue about what you've spoken about. That is a private project. I do not have any information I've heard from you for the first time. So allow me not to comment on something that I have no idea about. Thank you. Jim Bogo, I know you interviewed me once. I think you were at K24 then. Good. KICC. In the Jubilee government, our plan was 500,000 homes at an average of about 2 million plus. It was coming to that 1.4 trillion shillings. Now, with Kenya Kwanza, our plan is 1 million units in the next 5 years. So just double that and add a little bit of a factor, because when we were doing that, steel was still very low. Now it has gone up. But we're doing it via PPP. So we're not borrowing the money. We're not borrowing the money. We are doing what you do every other place. We changa, and we build these houses. And we get other people to bring their money to build. Please don't forget about that, because this will attract foreign money to come into this country. And please, you don't need to be an economist to understand this. This is common sense economics. Hii ingine ni story too. Regulating rental charges. There is a landlord and tenants bill that is before Parliament. It was sent back up. It addresses some of these issues about the regulation of tenants. So it is still a bill, and we hope, because now there is goodwill, it's one of the bills that we can be able to get completed. 7 years, very good question. What happens? You see, if you have not retired, 7 years is an event where you can opt to take out your money. You can opt to transfer that money to your pension. You can opt to transfer that money to your kijana or your msichana. You can even bequeath it to your house help, because amekusaidia kulea watoto, unasema wacha wewe, mimi niko na nyumba, wacha nikupatie. It is absolutely your money. But if you have not yet retired, you continue. But you have an exit at that point. Okay?
So you contribute afresh. Collection is an issue. Okay, I think you asked about when it comes to. Yes. You collect, okay, yes, collection of your money, so you want to exit. So first of all, let's put some context into place. Number one, it is our desire that you get a unit as opposed to getting that money back. Why? Because even if you own a home today, as I said, and you get a unit that is 60% discounted, it is good investment decision. So, but if you have to take it out, let me put context to you. 2,500 a month in 7 years is only 210,000. That's what I need to pay you in 7 years. 210,000. So it's not millions that you'll have saved. It's 210. For average Kenyan who is going to be contributing 1,000 shillings and below, that is 84,000. Okay? So, and that's why we are saying let's put context. You see, 210 that you want to take out in that place versus getting a unit that is 60% subsidized. The idea is to incentivize you to get it. But however, if you want to get it out, you will get out your portion. The employer portion stays in. Because the employer portion is the one that protects the capital of the fund. So that if now there are obligations for the fund, we are supposed to keep those that kind of money. But after 14 years, you can now exit your employer portion as well, or if you die. So, but if you die or retire, you get both. The employer portion and your portion. But if you want to exit, at the very least, I give you back what you've saved. Ramogi mano weche madinyi makanyendo ja goro mungire Migago mochung' ne weche mag udi chalhinga mabende loso kotenre kod okenge mag piny owacho mamalo mar neno ni udi manengogi oyweyo obedo ne oganda jo Kenya. En weche mabende ratwak mamiyo penjo mathoth nyuolore ka jofwamb weche temo penjo jotelo ma ochung' ne chenro ni mondo oyangane ne jopiny kaka chenro no biro tiyo malong'o ma jopiny ok oyudo hinyruok kata ok oywak ni nitiere kaka omalgi e chenro no. Wadhi nyime nyaka Ramogi. Jatend piny Kenya William Ruto oyanga chenro mar ndikruok e yor mbui ma ibiro ti godo e ndiko oganda jo Kenya are nyuolgi nyaka e thogi. Chenro no ibiro tigo mar neno ni chenro duto mag piny owacho otimore e yo makare. Jo Kenya duto biro bedo gi namba ma kende mar ndikruok mar thego jo Kenya kod welo kendo rango weche mag dar ka gidhi e pinje maoko. We have identified close to 7,000 services. All of them should be available on a digital platform by the end of this year so that citizens from the comfort of their homes or their offices can interact with government, can access government services in an efficient, effective, timely manner without unnecessary bureaucracy. Because of this ambition, Kenya is among the earliest of its continent's peers to establish a policy framework for data protection, which includes comprehensive legislation and regulations to safeguard privacy and personal data. Ero kamana nyako Ramogi kuom kete Ramogi TV wadane wakayuyo marwa mokwongo weche manyien mag Migago. Kaka na akwai mondo tim aparo ni satimo mano mondo minyisa ni to into pachi en mane kutenre gi weche manyien ma wakelo ni gi esani. Ero kamana nyako Ramogi. Gie kinene joko memedo ndiko na walidhe moko kuom ote ariyo moko. Waneno Ramogi TV yo makari weche manyien County Anniversary Towers ka watch mag housing mag tent Kenya Kwanza will be the biggest scandal in Kenya. Mano watch ka kod Wilberforce Otieno would North Kenya Kago iro kamani nya Odek Felix marge masumbi otek manade yawa Ramogi ler makare openyani tirio nade rio mabero dek iro kamano as ma ilungo ni Sedela an kuraneno mana Ramogi TV ler ndi iro kamana enya
kuom kete ka benta nyaro ongany mar Misambi wachendo Ramogi kendo ler ndiri jatend piny owe keto ngima jopiny kama tek gi medo nengo gik moko pile pile. Wacho ni ma biro miyo jopiny chunygi njawre kendo ginyalo luongo ng'anyo mbele ka. Erokamano nyako Ramogi kuom kete Ramogi TV waka oyueyo gi kanyo kaduogo porwan ngima moko kokale Migago. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Sasa ya mawagamo muya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar, kelo ng'eyo matut. Gero ganda gi puonj, mok inyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo, moluore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Onego wachung' kachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato miero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno miero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 773 kata 0785 40 3820. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Jatelo mano biro kae nyoro, odwari warus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoche kindo osiepe ariyo. Jitengi. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'ini do ng'at maber kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kindo osiepe ariyogi. Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko, ibende biwadhi. Ng'at mabo kendo Pragia, ng'ano nigi hawi. Kikiwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar kumkum bagia. Ok anyal yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum bagia gi dholuo sani koro e View sasa. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Anno kanyisi ni anaheri eka mondo yudi. To ananyisi gigo te eka mondo afwenyi gimoro amora mipando. To gima initimo kawuono ni, thapki ok nyal timo kamano. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Nyanyaka nyethe jungu ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno wasani. Winjane janyuol. Janyuol ngima maber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimni to ni winje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 7 otieno mane Ramogi TV.
Kushinda kaende jackpot sio lazima upate game zote correct. Nilipata 12 of 13 kwa nimewin 11 out of 13. Mimi nilipata game 11. Nilipata 11. Nilipata 12. Nilipata 11 out of 13. Nikapata mechi 12. Nilisikia kufurahi mpaka nikakaa chini. Nikapata 12 out of 13 prediction. Kwa 50 bob pekee, cheza kaende jackpot leo na ushinde 500,000 shillings ya wiki hii. Tuma neno KJP kwa 29063 na uenda ukajishindia nusu milioni. Hii lazima iende. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Migori, Homa Bay, Kisumu, Untie. Shemeji Biro, Chimchuth Melepek. Tarik Radio Korauchel dwe mara bichi ganiendi, Ramogi FM koma koregi East African Cables, Kelo Road Show Mapek. Kain fundi stima, kata hardware mauso gige stima, chopchon mondo iwinj ler, kod bere wiwaya mawuoke kambi mar East African Cables, kabende ibro chodho mich mopogore opogore mawan godo. Ng'wech wabro chako gi Migori, Homa Bay, Kendu Bay, Ahero, korka watieko Road Show Mapek, edir boma Kisumu in style. Jolendo magwa kaka Kasukura, Minjaki, Victor Juma, kachiel koda DJ Vic, bro bedo kanyo live. Chopchon, icham golo maliet, gijangolo, odongo swagur nyowila. East African Cables, total peace of mind. Ramogi FM. Machiegni kendo nyakore Ramogi omedo sudo kendo wadhi nyime gi weche manyien. Jatend Migago mar somo Ezekiel Machogu akwayo jopiny mondo mi odonje yore manyasani mag lony midendo ni Science, Technology and Innovation mondo mi okonygi e nyuolo chiemo moromo kod kelo dongruok e uchumi ma pacho ka. Yote mare mosom kod jagoro e Migago mar somo Frederick Ndambuki e kinde yango romo mar ndalo 4 mobagi kod duol mar National Cohesion umobag kod duol mar National Commission for Science, Technology and Innovation na Costi e winjruok kata e riwruok gi kembe mamoko. Machogu wacho ni lony manyasani biro konyo e jiwo sekta mathoth e pacho ka kendo reso uchumi mathurka. E thuolo machuok mokalo Machogu nowalo komiti mabiro konyo e tayo jo Kenya yore mag tiyo gi lony manyasani kendo lando humb ohala go e pacho ka kod pinje maoko. And innovation for food security and for public good in a digital economy. The Presidential Advisory Council on Science and Technology, once fully operational, this Advisory Council will take the lead in efforts to harness and redirect the relevance of science, technology and innovation in various areas. Riwruoge mopogore opogore makedo kod tuo mar kansa e pacho ka koro dwaro mondo mi piny owacho oket jotuo mag kansa e kidieny achiel kod jogo mong'ol kendo ma ing'ado negi osuru magichulo kaluwore kod nengo mapek mar thiedho kansa. Kane twak e boma ma Nairobi ewi kaka ginyalo siro pim ma omondo kaka achiel kuom yore mag kedo kod tuo mar kansa. Gikoni tuono biro mana rumo poni okenge makare oketi mar geng'e mokwongo ma omiyo gikwayo okumba mar thieth mondo mi omed pime mar kansa e okumba gi mondo mi ojiw joma thoth chopo e pim kapok tuono onyorogi. I've written to NHIF before, and I've actually specifically requested that that should be part of what is coverable by NHIF, so that you do not, you just present yourself with your NHIF card to a hospital and you're screened. Because screening saves lives and also reduces the cost of treatment. And it makes logic to me that if you spend 5,000 on screening, you're saving yourself 500,000 for the treatment later on. So that one, like I said earlier, I think NHIF is still reorganizing. When they come out of the woods, then I'm sure they will either include screening into their cover or they will include screening into their cover. Know that there is a disability act in this country that affords people who are disabled some tax relief. Perhaps then we should also help the cancer patients
with a similar kind of program where they get tax relief. Ywaruok kind gavana ma Meru Kawira Mwangaza gi jalupne osebedo kadhi nyime kuom juma achiel koro ka gima gilaro pok ong'ere malong'o. Ma bende luwore gi wach mar jalupne mane omagache mar tich ka bang'e jakonyne oteng' lwete mogo e tich. Kata obedo ni nyaka sani onge ng'ato e kind gavana kata jalupne mosewuok oko mar ng'ur e wi pogruok e kindgi, jagoro mar kaunti ma Meru kod jotelo mamoko osewuok oko mar kwedo jalup gavana no kuom rem timo tije kendo koso chopo e romo mag jotend migepe. MCs ma Meru gotelnegi kod speaker margi wacho ni ok gimor kod ywaruok kind jotelogo. Hiyo bondi kama haikuwa well constituted, kuna sheria. Na sheria inasema ya kwamba yule yeyote aliweza kukua vetted na hiyo bondi na waliona it is not well constituted, hata wao watakanyanga nje. Kama bondi itaenda, kila mmoja mwenye alipitia kwa mikono ya bondi pia yeye atakanyanga nje. Sisi kama MCAs we feel this is a government sponsored thing. I think it is a government, the Meru County government, that is doing all this work through the county secretary. Sisi kama MCAs tutarundi na tutaangalia sheria na in a way we'll seek to be enjoined there. If the county secretary says that the county public service board is not well constituted, that means that mwenye alipitia kwa hiyo board yoyote yule, including yeye sasa hayuko halali kiofisi, so itabidi tukue enjoined in the petition that we may get to understand what is really happening. I want to assure the people of Meru County is going to get into serious losses because I know they'll go to court if their security or their term is cut short before the expiry of their term. They'll go to court, and we are going to suffer the consequences that like we suffered during the other regime. Owere gi motimore Meru, obila e kar chung'ol bura ma Mumias e kaunti ma Kakamega manyo jago moro ma hike 45 moyangi ni Simon Miller Alichi mane olorno ne nyithinde ariyo ma jo higa achiel kod 7 e ot ka otweyogi gi nyororo odichieng' gotieno maonge kod chiemo. Kaluwore gi jodak kod kwar nyithindo, kaluwore kod dak kod kwar nyithindogo, jagono osebedo ka tuono gi chiemo kata skul bende ok gisebedo ka gidhi. Jalup ruoth ma gweng'no Maraba Benson Ochango seyo jodak makono kuom deko goyo lipot ka obila ka nyaka sani achejno pok oyudi bang' kane oringo mi olal Meru. Nyithindo go tere kar jot mar nyithindo e gwenge ma Mumias. Sababisha bibi yake wake watoroke mara kwa mara. Utapata kama mahindi iko akiwa na unga atatoka nayo kwa baisikeli. Na bibi yuko hapa amngoje saa atarudi ndio wapike wakule. Ile ambayo pia inanikanganya ni ya kwamba yeye anawafunga ndani, anahakikisha mawafungia wakiwa ndani kwa hizo meza ama kwa kitanda, lakini tena nje anafunga mlango na kifuli. Na watoto wenyewe wanasema mzee anatoka asubuhi sana mapema by around 6 kurudi kwake saa 3 ama saa 4 usiku. Watoto wameshinda wakiwa wamefungwa hivyo. Tukauliza kama nimekuwa mara ngapi, wakasema imekuwa akifanya hivyo mara kwa mara. Tukauliza mbona hamko shule, wakasema yeye ndio anaamua wakati anataka waende shule ama wakae nyumbani. Riwruok machiwo thieth ne tuo mar fistula dhi timo bero ne mine maloyo 200 modak gi tuono e gwenge mag Webuye. Kamano bende idhi timnegi hocho e chenro madhi kawo juma achiel e bomano kendo idhi ti kod omenda maromo $4.8 million. Thiethno ibiro tim e osiptal maduong' ma Webuye ka osetim chenrono e counties kaka Kilifi, Nyeri, Nairobi, Kajiado kod Tharaka Nithi. E kaunti ma Bungoma nyaka sani osetim bero ne jotuo maromo 11. Berono itimo e tudruok kod kaunti ma Bungoma, migawo mar thieth, riwruok mar M-Pesa, lakteche mag Flying Doctors kaachiel kod tipo mar Citizen. Nilipojifungua sikujua kwamba nilikuwa na fistula
hadi baadaye wakati ambapo singeweza kushikilia choo na singeweza kushikilia hewa. Lakini kwa sababu ya kutojua, ignorance, mzungu anasema ignorance is expensive, nilikaa na hali hii kwa miaka 20. For 20 good years, I stayed in that condition. But I thank God because the Royal Media Services walianza kuangazia jambo hili na nikaisikia kwa redio na nikatembea kwa kituo cha afya na I was rectified, na leo nasimama hapa nikiwa mwanamke mwenye furaha. So women and girls with fistula may not be able to engage in formal work, and many are abandoned by their husbands and families and ostracized by their communities, driving them further into poverty. The isolation means they often go unnoticed in the communities, especially policymakers, and as a result, little action is taken to address or prevent their condition. Globally, it is estimated that over 50,000 women develop fistula every year, and 2 million of these women currently live with fistula. 90% of these women are found in low-income countries, and it's also estimated that in Kenya, 3 to 4 fistula cases out of 1,000 are with us. Riwruoge mag saga kwa mondo many yore mopogore opogore mag medo yuto magi. Koloso ikruok ne odiechieng' riwruoge mag saga mabiro timore dwe mar 7 higani. Jagoro e migawo mar teko Patrick Kilemi owacho ni timo kamano biro konyogi chung' kar kendgi kendo kungo ne jokanyo magi. Sekta mar riwruoge mag pacho kaendi miyo piny Kenya maromo trilion 1.6 higa ka higa. We are looking at how we can aggregate our people, may it be in fishing, may it be in mining, artisanal mining, to cooperatives, so that when they get their product to the market, there is no urgency to death of the product. The bill that is already gone to the cabinet is going to strengthen the structures of the cooperatives, so that the governance will be reviewed and strengthened to the point that if there is any mismanagement of resources of the people through the bad governance, we are not going to surcharge them, but we are going to recover. Kurwadhi weche motenre koda ngolo gimoro jopiny kama jangolo marauma mawuok e piny Jamaica mantie pacho ka nyakwara Ramogi bende koro nitie e pacho ka obiro dhi nyaka od Kisumu e giko odani mondo wang'e ni mago. Jangolo marauma Richie Spice mawuok e piny mar Jamaica mong'ere kod kit thum mar reggae igeno molo e kaunti ma Kisumu tarik 28 mar dweni ne budho maratipo. Budhono biro bedo e alap mar tuke ma Jomo Kenyatta e boma ma Kisumu kama ochano moro johera mage. Kaluwore gi ogirimiti e kind maneja mare gi tend kaunti ma Kisumu, jangolono ibiro rwaki gi soronyo kinyi mar chieng' Jumapil jumani alap mar ndeke ma Kisumu kendo bayo kode kuonde limbe duto mayudore e boma ma Kisumu kaka dho wedhe e kind mamoko kapok obiro chako gwelo nduma mar moro ganda e boma no endo. Kano twak gi jofwamb weche, gavana mar kaunti ma Kisumu Ngiri Anyang' Nyong'o okwayo ji duto mondo mi ochop karomgi ka bende osingo ni weche arita kaachiel kod mago mag wuoth ok bi bedo kod ng'ikruok moro amora. Ka weche ohala bende igeno ni biro medore kaluwore kod johala matindo mabiro yudo thuolo mar uso mwandugi ne yawa moyuoro e nyasi mar budho mar jangolo Richie Spice. Ni wan kaka joskal mar kaunti ma Kisumu walani mondo Kisumu bed kanyo makibire tiyudo kaka inyalo bed mahuyanga kendo yudo kama inyalo tayo kawi rusa maber kibet gi jok maka mago thum kamano kendo wapano Richie Spice bende biro konyo jowa e wuotho matindo gi joma nie migawo mar go thum ma ji nitie mang'eny Kenya ka. Mang'eny joluo ng'e thum kabisa, to reggae en wer moro, en thum moro mopogore gi mawa matin to ji ohere piny mangima.
Omiyo arwako Kisumu chieng'no mondo ubi urwakno wendo kendo ubiji enjoy kaka wan be wabiro ji enjoy chieng'no tarik spice ubiro ka. Kowere kod ma Kisumu kod nyakoro mogoyo ni riwruok marito alwora mar Green Action Kenya koriwore kod kambi mar Imaging Technologies ochako chenro mar pidho yien 1 million e bungu ma Mau e bwo higa achiel mabiro. Laktar Suzan Katibu Shahidi jatatije chenrono ogolo ywak ne ewi dok piny mar kwan mag yien kuma tamalo 50 kowuok kuom trilion 6 e bwo higni 30 mokalo kaluwore gi kethruok ma ikelo kod dhano. Omedo ni jo Kenya koriwore mar pidho yien karom higa mar 2030 to lek margi mar pidho yien trilion e piny ka biro chopo kare. Jopuonjre 60 mawuok e mbalariany mopogore opogore kaka Egerton, Masinde Muliro kod mbalariany mamoko biro chopo kendo gin achiel kuom jogo mabiro konyo e nyasi mar pidho yien. Walikuwa na shida ya chakula, lakini tangu tuanze hii kasi sasa wameanza kupata chakula kwa sababu wao ndio wanasaidia kupanda miti hapa ndani. For the locals actually we normally involve them not even after the project but during the project. That is we have doing halls. When we have a project maybe here in Mau Forest, they pit the halls even in terms of maintenance. There's been a rapid decline of forests due to deforestation, for firewood, for housing, for various purposes. And there's a worldwide campaign to plant 1 trillion trees until 2030. We are hoping that as we do this, we are trying to answer or to respond to the President's call to ensure that the tree cover goes beyond even 28%. Apisas mag thieth kod mago magarita kod apisas mag do e boma ma Kapsabet wang'o gunde maromo 12 mag nyasore e od thieth mar Ufa ma Kapsabet. Ma en tok do ma Kapsabet golo chik mar wang'o nyasore manomaki dwe mar 11 mar 2021 e gwenge mag Showground e chuny boma ma Kapsabet. Nyasore manengone nyalo romo siling milion mathoth nokan e tesend obila ma Kapsabet. So the process that we are doing is because of a court order that ordered us as a department concerned with the destruction of any product that is considered to be harmful to human health. That's what we are doing today. What we will tell the members of the public is that drugs such as bang, which we are destroying now, is harmful to human health. And anywhere where bang is found should be reported to the police. And no one should use these substances. Many young people have lost their lives. Many young people have become zombies because of these particular drugs. Pith mar anguro ni achako higa 2005. Nachako ganguro manyiri 2 manachako go pith. Alwora mar od anguro idwa nobed maler. Od anguro iwe okinyi kokinyi. Sama kamoro lila ahinya kata tuoche be nyalo bet. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasekiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Ohala gi mwando wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono beni gimoro amora mitimo en gima timo makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwando. Investment group kawache
mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Get a quick logbook or to deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Machiegni wadonjo weche mag tuke mag talanta hela biro dhi nyime kaka ne osechan kata obedo ni doho nogolo chik mar chungo chuok mar komiti mar tuke bwo talanta program. Doho ma Milimani nogolo chik ni motelo ne winjo kendo ng'ado bura mochwale doho gi Charles Mugane ewi chuok mar talanta hela academy nyaka chung mokwongo. Jang'ad bura Justice Mugambi bende nochiko ni mondo mi jatend migawo mochung' ne weche mag tuke kod Attorney General oduok penjo morenji e nyim od bura e bwo ndalo 14. Weg pacho Argentina nyodonjo e round mar timbe 16 bang' loyo Guatemala gonde 3-0 e boma ma Santiago del Estero. Jatugo